kendo ging'iepo kamoro to kendo gichulo VAT. Koro sama ging'iepo kamoro kendo gichulo VAT, gima gichulo cha sheria oyienigi mondo koro gitim deduction i pesa ma gisekawo i jopiny. Koro difference ema gitero ni kare. Bas. Problem bedo kama. Ni sama koro gigo kwano to ko halate. En mana ohala matin. Sama gigo kwano kaka sheria wacho ni mondo oyieni mondo itim deduction i pesa mane nwang'o sama ing'iewo gik moko, nyaka ng'ama no uso ni nyaka obed nose keto pesa no bose ngiso sales no i system makere mokwongo eka koro yiene mondo ogol. Lakini nitie jo matin mano nwang'o yo mane ginwang'o ne gitimo kamae. Koro gin gigola gola invoice to gimiyo ohala to onge service magise miyo ohala no. Koro ohala no konwang'o gino, ing'e gima timo, ohala no golo deduction, koro punguza pesa mano ne uchuli serikal. Alafu ka gisetimo kamano, koro gichulo pesa matin moko lingana gi pesa mano nego chul. To receipt ma ginwang'o ka kata invoice ma ginwang'o ka, ok en invoice ni ginwang'o services kata goods ni ng'ato supply. En mana gik moko mosetim i diere kanyo, ng'ato miyi mana invoice, onge ohala mantiere, en mana ukora mantie kanyo. To sheria ok dwa gigo mondo timre. Koro special table ni noket kanyo mondo i system mondo ng'eni. Special table ni waluonge ni watch list injongere. Watch list koro waketo kambe kanyo mwaneno ni kambe gi nyalo bedo gi weche mibadhi kaka magi. To kambe go wamiyo gi nafas, waluongo gi nafas, waluongo gi bi mondo wawach weche gi mondo wane in paseno ni isemiyo jogi receipt, isemiyo jogi receipt kata invoice to ni ohala itime nadi. Nchik kambe moko mane timo gigo en kambe mondika nyusha. Treva inwang'o nwa kambi nobiro mana nyusha dwe mar ariyo ka. Ema kambe osefom koro osechako tich. Alafu daka achiel inwaga kambi no dwe mar adek gisewacho ni giseuso makalo mana 1.3 billion. 1.3 billion mano pesa mang'eny. Kata in kiwinjo ohala kaka mano dwe achiel nyalo uso pesa kaka mano, an gino jodonje i ohala no. Koro penjo gi biuru kae mondo wachnwa in mise uso 1. Yeah, ma ohala mane. To kendo kwang'iyo to ok wane gimiseng'iewo. To kata kane intie gi jotich magitimo services moro to ok wane kata joma tiyo ni michulo ni usuro ok wane. Koro wachako penjo gigi to kwa goni gi simu kata dwaro gi mondo gibi office maro mondo wawuo to jogi ok neni, jogi ponda. Koro obiro unwang'o ni kara kae okora mantiere. Emo miyo wasetiyo gi special table to ang'ise to wachakre watimo wachno dwe mar adek, dwe mar abich ni ushuru ma VAT oidho malo kabisa. Last month onwang'o target bokalo gi 28%. Mano ng'iso ni gik moko mane timre ok en gik moko mabeyo. To joma timo gik moko mabeyo ma maybe gini omako gi, wasegoni gi simu, wasewacho ni biuru ng'iswa ohala matiyo maber, waloso gi, wagolo gi kanyo, waloso weche gi mabedo mayot makoro gidhi mbele kaka onego gidhi mbele. Koro tebo no kambe donjo to kambe wuok. Makidonjo to kibed gi kibaji moro to iwachne jokere. Dire penjo moko mang'eny ka endi lakini koro sawa ma wango godo gi dakika 4 kende. Oimore Trevor Mosna Commissioner Obel penjo na ni wach mar riwruoge kaka self help group mobedo registered to gin gi KRA pin. Returns gi onego bed nade ma Fred Osuru ka Dandora. Gimono gitim returns nade. Fred penjo maber. Koro kusebiro self help group alafu koro timo self help group tegemea gimo timo. Kotimo ohala bende dwaro koro nyaka bed gi return, koro kochopo gi higa nyaka file return. To nitie self help group koko matimo gik moko mopogre mago onge requirement nyaka gi file for return. Chek seche moko self help group are for different activities. Koro bedo mopogre. Ntiere machielo bende wacho ni kembe moko ne olor nikech wach mar osuru. Be inyalo yawnegi mondo gitiye ka gichul gopegi? Yeah. Mano ti. Mani iwacho no jongo osuru mwadwaro. To koro kidu biro ni dwa chulo osuru ni nitie tayari. Wayawo ni
mapio kabisa. Yeah. Penjo makoro tiko godo ni to koka file returns to bedo na ngoto kanise bende file returns kich koro ma ndi seche ma ji file returns. Ango midwa ni jopiny mondo winji kiduoko penjo mar ni koko ndiko ko file return tango ma timore. Koro ko ke file return. Koro nge gima timore. Nitie gimoro miluongo ni penalty. Koro ibiro charge penalty. Nitie ko ndege file return. Koro ko ke file return to tarik 30 kokalo. Koro chakre tarik 1 koro inongo penalty. To penalty biro calculated and 20%. Kada 10,000. Sheria wacho whichever is highest. Koro ber modify. Kada kionge gi yuto moro. Waketo mayot nyalo file kada nil return. Nil return ingiso ni nionge yuto moro. Kendo yot kabisa. My file money click mana matinto isetieko. Ibedo kamano. Koro to adwa muda kwajo piny kauro nafas kikuri daka magiko. Chek jo Kenya bende tie gi problem moro ka. Nirito jaga deka mugi. Ibo nyadari chiko pradek koro kila ngado dich. System koro moko. Timesani. Kitimesani nitie system sani koro onge gi mang'eny. Timesani to ionge gi wach. Koro dhi maber. Akwayo jo piny mondo tim kamano. Commissioner erokamano nyoko message gi. Erokamano. Mano Commissioner Jojo Bell, Commissioner mar osuru jo alama tindo ka Kenya Revenue Authority olero nu maber ahinya ni saa koro dhi ka rumo timuru mondo bono timo chon mondo kik saa ng'aduoko. Mane kama wawe chenro maro mar duol pile pile wapuonjore ka bang' ma George Bati biro saa 3 gi chenro maro imore an kaka pile nyinga Trevor Ombija jandingo panga jo Nyakach dendo Ombija taya nyakwar guok ocha pesa wanere bang'e. Commissioner erokamano.